loko ngima. Gimachielo Victor en nitiere gima iluongo gi dho ngere ni soft skills. Yes. Ohala iloko gi rieko. Bende joma loko ohala gi rieko ema mewo piyo. Inyalo chako gi pesa matin, to ng'ato chako gi pesa maduong'. To ng'amo chako gi pesa matin ni biro ohande ni nyalo nyuol mabedi moloyo ng'ama nochako gi pesa maduong' modhi oyoko kore dichiel. Gima temo wacho niya, matenore gi gima Ajay wacho. Dhogi jo ohala bende nyaka bed ng'ama dhoge mit. Mar ariyo nyaka ing'e kaka iwuoyo gi customer. Iyudo ka seche moko japiko biro wena nikech manda en. Japiko wuoyo ni idhi kanye? Kaka mako simuno mi wuoyo godo no kende. Iwinjo ka ng'ato luongi ni boss in kanye? Ikon to kare ng'ato ni an boss nade? Kaka iwuoyo gi ji kata en mano andi mar alot mitieko tiko ni bas erokamano. Emomiyo inyalo yudo ka dukni oriedo mag M-Pesa dukni 20 tachiele ma ji dhiye pile pile. Pong' marego nyalo bedo 5 e chiro achiel. Tachiele midhi yudo ka dhano oriedi e laini to ng'ane to ni mana gi ng'ato achiel e pong' nikech mokwongo duonde rach. Kethiye berach. Iwinjo gino Victor? Duonde rach. Koro diere ni tang'o momiyo opong' mar ng'ane ni ema ji riedi ma kata dhano opong' to ng'ato koni dire kiduogo gi cham di penjini to cham ni tirego ka ng'a. Nikech duonde rach duonde rach kata ng'ato duonde ber. Koro dhok miloko godo ohala. Kia ohala nyaka ing'e ni customer iwuoyo godo e yo machalo nade. Dhano kalie gik mang'eny oko ka. Samoro customer nitiere wan go welni moko. Ma samoro customer kaka no obiro gi gige kaka no yware gi minode chate. En osebiro kelo ni. Chieng' moro ma kanyalungo kumae. Oyanya gokinyi. Nitie chumbu na moro. Keno ng'eyo kaje. To yudo kan gokinyi to gigi obedo printed maraj machalo nade to seto mayan. Koro ing'ene kacha bo yuda kachalo mana kaka chalo no nikech ing'ene ka ino ohala mane to kot to samoro biro. Koro chieng' moro kobiro to kogo wang'e kuoma kama to yudo ka kare ok an ng'ama noyanyo cha. Koro ing'eni dhoge omoko. Kichodo ka kijende gaman kacha ema koro nitie to kobiro to jokon boss sechopo to gini to kobiro bo yudo ka anana maber gini oroma maber. Yudo ka pambo roma maber. To nolawo tich moro ringo dhi e gokinyi. Koro ing'eni koduogo yude to koni to ng'at ma en godo ni oyudo ka kar ong'eya. Koka wang'e chako mbalore madongo dongo. Koro ohala iloko namba 1 gi bolruok. Gi pesa ni matin no to nyaka ing'e wuoyo gi ji. Pesa bende isero kuom customer. Kaka iwuoyo koda ema miyo kiny na duogi. Emomiyo yudo ka ji nyalo bedo japiko 5 e gweng' to nitiere ng'ato ma en misiki go simbe. Ni kidwaro gine na gochne wuod ng'ane mobi. Gochne wuod ng'ane mobi. Ng'at machielo to bedo tije ne rito nyaka odhiambo. Wach moro ni joluo kwa sechi. Okisechi ni dwaro pesa ng'ato. Pesa ng'at mane ofuku ne ma jo wadi pesa ni isayo. Ma okisechi to mana mari ma in ge dalani. To kisewuok ni dhi ya ohala. Kato bed kinyozi ema Ajay wacho ni kaka irwayo ng'ano mayomno ema miyo ang' oduogi e kendo. To kata kaka moro dhi marach ni ne ok otitore maber tigo en ya jatelo kanyo atimie mos ji jotelo te makara karabono kan ma mino nengo nikichwa full nywele nusu bas ikoni de kunyos be how much the money they put at the head but je koni amo bas ikoni ambende albio je mara ni to neno ka Saudi wadhi matina miyo ng'ama rito ni tich mayo kaki loso gi ji ema miyo wandi dhi mabor to kiketo ni ng'ondori in duondi rach ni nok wachni ni ng'eni an kata an gi degree kise wuok ni dhi ohala na koro degree no ok konyi kuom sechego iketo kando masters ni no iketo kando idwaro ma gik manyaka wache John ke jo biro ga gi kor gi ohala onge kor kise wuok ni dwaro pesa ng'ato nyaki bolri nyaki yie yanyi nyaki yie sunga mari iket piny to ok ni dwa keto ni in yemi ng'eyo moloyo pesa Victor mondi gol pesa ofuku ng'ato olo pesa ofuku ng'ato ok yot kata mana dala pesa olokore mari kaki wuoyo gi ng'ato mayom ema miyo ng'ano biro duogo nyiewo gimonyiewe e dukani to e duka machielo cha to mane ma miyo iombo jomoko kae to kinjo moko wacho ni in iloko ohala gi yath kae to kinjo moko wacho no ani ni in ilamo jok maginene
embo dhi olami e jogo mari obi to mana ka kiwuoyo gi ji Awuoro ema jalamo.